Tulieni. Tunawakaribisha Supreme Court na tunaomba mtulie. Tafadhali tulieni. Tafadhali tulieni. Wananchi tafadhali tulieni na mketi. Tunaomba mkae kwanza, tunaomba mketi. Tunaomba mketi. Tafadhali tunaomba muingie na mtulie. Tafadhali kaeni, tafadhali karibuni na mtulie. Karibuni Supreme Court na mtulie. Karibuni na mtulie tafadhali. Tunaomba mtulie. We urge everyone to be orderly, please. Let us have order in the courts, please. Let us have order, please. We need some order, please. Please let us have some order. Order, please. Let us have order in the court, please. Let us settle. Kindly let us settle down. Please let us settle. The media will request that we be on one side. Let us all settle, please. Settle down, settle down. Settle down, please. Settle down. Settle down. Let us have some order, please. Let us have order. Okay. Be settled, please. Let us have some order before we start serving you. Tunaomba mtulie, tafadhali tulieni kwanza. Kila mtu atulie, tafadhali kila mtu atulie. The media, please. Media people. Let us maintain some order. Okay. We need some order. Okay. This is the entrance to the registry, so I would want it cleared, please. Let this entrance be cleared. This is where we want to start the business from. Let us have some order here. Okay, I have some announcement to make. Tafadhali wananchi, tulieni kidogo. I need to make some announcement.
So those who are coming, I need to make some announcement, please. Some silence.
Order, please. Let us have some order here, please. If we act this way, we will not be able to serve. I urge everybody to be in order, please. Let us have some order. The documents have now been brought in.
Sasa tunataka iende decision watakuja kuongelea. Sawa, wacha mimi basi nikaa kwa barabara. Hapo. Upo? Ndio kama ndio. Jama kwa hiyo. Kazi. Sema hali. Mimi masaibu yangu vile tu ya kawaida. Sasa ndio ninachaja. Niaje? Uko salama? Mali yangu hapo ndani. The principals having entered the verification section, we urge the remaining
hadi wewe.
Destination wapi? Eh? Tom Constanta. Sawa. Nenda kwa mama. Is 34Bs and take account and determine the person who really won the elections. And indeed, we want the declaration by Chebukati quashed. And if it is quashed, it means like nothing happened. So the matter can go back to the Electoral Commission, but minus Chebukati. We are accusing Chebukati of criminal conduct, of transgressions that amount to violation of leadership and integrity requirements as spelled out in our constitution. Kwa Kiswahili niseme hivi, tumekuwa na kura tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo ilikuwa ni kinyume cha katiba na sheria ya Kenya, na kulikuwa na uwizi mkubwa sana, uwizi wa kura katika vituo vya kura, na pia zile form ambazo tunaziita 34A, 34B wakati zilikuwa zinarushwa kwa mitandao, kwa tallying centers, kulikuwa na uwizi mkubwa sana, na tuna hakika haya yote tukiweka mbele ya koti, uamuzi itatoka kwamba Bwana Ruto hakushinda na yeye lazima arudishe mahali alipokuwa, na hiyo ni kurudi nyumbani. Asante. Just stand by. We'll finish. No, Ken. You know, he had set up a live thing, and he's the reason that he had requested first. So, tumruhusu tu. Alikuwa ameuliza kwanza. Sio kwa sababu ya koromoga juanga mineno kanyo ewang joi mari en chenro mabendo chwal kod kweth mar Azimio la Umoja wana Kenya Alliance. Riwruogno mar siasa koro chwalo ngur mar nyim domo gik mano Supreme mar kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. Gai mar Azimio la Umoja wan Kenya Alliance Raila Amolo Odinga, jalupne Martha Karua, jatend Wiper Kalonzo Musyoka ne gin moko kuom jotelo mano molo kanyo kotelni kod kweth mag jotelo mamoko ma bende ni riwruok mar Azimio la Umoja gimolo e doho kanyo mamalo mano Milimani. Kendo chenro minene wang jowi kanyo otingo chwalo neno magin go mano tinge lori, kendo ne gine boxes ma kwan gi ngeny ma bende ne ogol achiel kachiel ka ichwalo, kama bende jalno mandiko weche motenore kod buche michwale do nitiere kama koro kweth mar Azimio la Umoja koro osechwalo bura margi ma pingo yiero ma jatend piny Kenya ma bende ne oselandi kanyo kodul mar IEBC. Kabin neno kanyo ka en wach ma bende joera ma oko mag Azimio la Umoja bende ne oyuoro ka gimor gi chenro mar Azimio molo kendo chwalo bura e nyim doho.
Kanyo bende neno ka motelo ne mano ntiere jomoko ma bende no osechwalo bura, buche ariyo mamoko ne osechwal e dono gi jogo ombulu bende ne kwedo yiero ka gidonjo ne ji mopogore opogore kamoting'o IEBC. Mabende neno kanyo bathe kanyo en pichni mawuok e kar maduong' mar KICC kama bende gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga to kod kwethno mar Azimio jotelo mopogore opogore geno ni bang' chwalo bura e nyim doho mano ma Supreme koro gidhi achiel kachiel nyaka KICC kama bende gidhi twako bedo gi thuolo mar winjo mano motone mano kanyo neno ka James Orengo bende en achiel kuom okil mabiro chung'ne kweth mar Azimio la Umoja ne twak kanyo kod jofwambo. James Orengo wacho kanyo mokuom weche mabende gidwaro ni mondo kaka Azimio la Umoja do bio ng'adi iwinjo kwacho kanyo ni gima duong' en ni do keth yiero no to bende gidwar timo wach moramora kapod Chebukati nitiere kom mano katenre kanyo kod James Orengo kineno kanyo kano twaka kod jofwambo. Beno jotelo mopogore opogore Gladys Wange neno kanyo neno jatelo mar Kotu Francis Atuoli bende ne omolo kanyo ineno kanyo jogo mopogore opogore kamoting'o Kalonzo Musyoka bende ne nitiere kanyo ka achiel kod jaod bura bende ne omolo kanyo na kanyo ka gichwalo Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga odonjo ka gitelo kendo ne giting'o ka gimako mokwongo kane giwuotho ne gimako lwetgi kamoro achiel ka gidhiyo do bang' kane gisedonjo ne giting'o moko kuom neno kaka ranyisi mar nyiso ni Azimio kokadho kuom tende ochwalo bura e nyim do. Bang' mano mi kamoro mane gibetie ne ntiere twak maka kod kacha kendo no chako migi gino machalo gimoro mane giketo kogi mane ginyiso jofwambo mana manyiso ni Azimio la Umoja ne osechwalo bura e nyime kano ji mathoth jotelo mano yier kamoting'o nyaka Peter Kenneth bende ne omolo kanyo no jatend migawo mar pur Peter Munya bende ntiere Charity Ngilu neno kanyo gin jogo manyiso ni riwruok kaka tend Azimio la Umoja giduto ne gimole dono kendo chwalo kanyo ng'ur margi motenore kod yiero no mabende nok giyie godo kakoro mano koro nyiso ni jogo ma osemolo nyaka gie sani kaluwore kod chik ji adek buche ariyo mamoko no osechwale dono jogo ombulu mabende okwedo yiero kakoro monene wang' jowi kanyo en kweth mar Azimio la Umoja mabende ochwalo kanyo buchgi e nyim do. Pod wenge wantiere kanyo ka wantie gi pichni monyisi kanyo mopogore opogore mantiere chuny boma ma Nairobi to kod mano mabende ne ntiere kar romono mar KICC kama kaka sewacho ni nyakwara Mogajang wageno ni kweth mar Azimio kokalo kuom jatende Raila Amolo Odinga dhi mole kar romono mar KICC kendo gidhi bedo gi twaka bang' chwalo bura margi e dono ma Milimani mondo giyang'nwa ni to en ang'o ma gidwa nyiso jopiny to ka gisechwalo bura no asenyisi ni motelo kanyo achiel kuom okil mabende onywandi bura ni mabiro bedo kachung'ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano kanyo mano governor moyier e county Masia James Orengo owacho ni gisechwalo bura kendo chenro no koro chakore ka gin gik mamoko mabende gibiro bedo ka gikwayo doho en ni doho kata ka bino do wito oko yiero no to gima gidwaro en ni Chebukati kik bed ni pod otelo ne chenro mar yiero e pacho ka ma gin pichni mano biro ni kanyo achiel kachiel ka owuok bende gimoro mano makwang'wa kanyo en neno kanyo ka ambulance no chopo chal ka gima achiel kuom jogo mane omolo mondo mione kaka chenro no bedo kod ng'ukni moko mag weche mag thieth mare kata chal mare mano chuno kanyo mondo mine kel ambulance mano mar county ma Nairobi mano neno kanyo kane okawe kendo tere e kuonde mag thieth johera mag Azimio la Umoja duto no thoth gi no molo kendo neno kane gimiel kanyo kod mora thoth gi ne wer ne go bul moko ne kudho firimbi moko no keto wer mabende kweth mar Azimio la Umoja osebedo ka tiyo godo e kinde mag campaign kane gina jogo mane nyiso mor margi e kinde mabende no chwal bura no kendo kaka neno kanyo mokwongo jotelo no wuotho ka gimako lwetgi ka gimolo e dono ero Migosi Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Peter Kenneth, jatend migawo mar pur Peter Munya, Gladys Wanga, James Orengo, duto ne giwuotho kamoro achiel ka gimolo e dono mar mondo mi ne gichwal kanyo
bura margi mabende gidonjo gode nyimdo madung mogik ka gikwedo yiero mar William Ruto kaka jatenda piny Kenya. Buche moko kayango ni Kanyariyo ne osechwale nyimdo no jogo ombulu mar kwedo yiero no kabende nyakwara moga jwang'eyo ni odiochieng' kawuono kano chopo sabore monego bedie saa mogik mano nego bed ni jogo madwaro kwedo yiero ma jatend piny ne osechwalo ng'ur margi nyimdo no mondo mi chenro mar ikruok ne burano koro ne chakre. Abedo gi pichni mopogore opogore ka bende gin mago mantiere kanyo. koro mga juang pichni medo neno e wang jowi kanyo en banka kweth mar AZIMIO la umoja One Kenya Alliance osemolo e do mamalo. Riwruok mar siasa no mar AZIMIO One Kenya
ochwalo ng'ur mare nyim doho maduong' mogik mano Supreme ka gikwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. Gai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, jalupne Martha Karua, jatend Wiper Kalonzo Musyoka gin moko kuom jotelo mabende ne nitiere kweth motelo ne kweth mar Azimio la Umoja molo e doho mar Supreme. Mana dakika machuok mokalo ka bende abiro paro ni kawuono en tarik 22 dwe mar 8 higa mag 2022, ndalo 7 chakre duol mar IEBC ne yango jalup jatend piny Kenya William Ruto kaka jaloch e yiero ma jatend piny Kenya mano bagi tarik 9 dwe mar 8 higa ni en ndalo 7 tok yiero no. Ka bende IEBC ne oyango jaloch odiochieng' ma kawuono odiochieng' mogik ma bende kweth ne nitiere godo mar molo e nyim doho kendo chwalo ng'ur margi kotenore kod duoko manogol kod IEBC. Odiochieng' ma kawuono abiro anuo ni kanyo ni ji adek kata koro bucha adek osechwal e nyim doho no mar Supreme. Bucha moko ariyo no chwal ma bende ne gin mag jogo ombulu ma bende kwedo yiero mar jatend piny to kod duoko mane ogol. Kakoro mar adek mano okel kanyo en mana mokel kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. E kina bende gitero bura ne nyim doho ne giwuotho kamoro achiel ka gimako lwetgi jatend Azimio Raila Amolo Odinga, jalupne Martha Karua, jatend Wiper Kalonzo Musyoka ne wantiere kanyo kod jatend migawo mar pur Peter Munya ne wantiere kanyo kod Peter Kenneth, jotelo moko mopogore opogore bende no kanyo Francis Atuli kane omolo. Mago gin jogo mabende ne oriwo lwedo kamoro achiel ka gimolo e Supreme Court mondo mine gichwal bura kata weche motenore kod riwruok nero mar Azimio la Umoja One Kenya ewi chenro margi mar pingo duoko mar yiero mane otim. Bende no kanyo ka joera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance motelo bende ne omolo kanyo ka ginyiso mor margi to okang' ma bende Azimio la Umoja ne okawo mar chwalo ng'ur margi e nyim doho odiochieng' ma kawuono. Ne nitiere jogo mane miel, ne nitiere jogo mane goyo bul, jogo mane kudho firimbi, jogo mane kudho poro. Ka bende ka neno kanyo kweth mar Azimio la Umoja ne oting'o neno margi e lori mar kanta, neno ma bende ne okete boxes mopogore opogore maduto ne ogol achiel kachiel kendo chwal e nyim doho. Neno go ne gin mondiki korgi kanyo mag Azimio la Umoja, moko ne nitiere motenore kod form mane ondik kanyo form 34C. Gin mana moko ma bende duol no ero ne oyudo ka chwalo. Gin mago bende ineno kanyo ka ne nitiere pichni mano kelni motelo kanyo. King'iyo wang' jowi mari kanyo wantiere kod konchiel kar romo mar KICC. Wan gi geno ni tok migosi Raila Amolo Odinga to kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne chwalo bura margi e nyim doho mano Milimani. Achiel kachiel wan gi geno ni gidhi molo e kar romo no mar KICC kama bende gidhi twak bang' chwalo bura no. Bende nyalo nene picha ni kanyo kweth mag arita kwe bende osebedo ka nitiere chuny boma no kendo mana kanyo ka pisas mag obila bende ng'iyo gimoro ma bende pod ok wan gi lere wi monene TV kanyo. Kata kamano abiro bedo gi thuolo mar yango jagono yud kanyo gima pod ok yango ni en ang'o kata ka en yedhe mamero ji. Kata kamano warito mondo mwabuang'e ni to en ang'o. Maduong' ma timre kawuono ni kweth mar Azimio la Umoja ndalo 7 toka ABC ne yango. Wanyalo winjo ni to owacho ang'o kanyo. Of the law in Kenya, the Bible is a religious scripture and not a constitution. What justifies your argument? Okay, my justification is I believe the laws of the land are scripted and are coded in a coded form. So this one of the coded form, and we use it to oath the president. Okay, and the story of Christ is written here. So the stage for my oathing, including, is written here. So I'm the one. I have the valid reason to call myself the fifth because it is past 2. But they said it's 2 p.m. Yes. Within the constraint time of 2 p.m. So it's not past 2 p.m. It's 2 p.m. What's your name? Christ. The other name? Jesus. So you uko chini ya askari unafikiri and based on Kenyan laws kuwa na bangi.
kanyo migosi Raila Amolo Odinga mabende nogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod kweth mane gichwalo godo bura e nyim doho mano ma Milimani mano doho mamalo mogik ka koro gimolo kendo gidonjo e kar romo mar KICC. Bende achiel kachiel ka ing'iyo kanyo e pichni minene wang' jowi mari en kama bende wageno ni odhi twake toka kweth mar Azimio la Umoja ne osechwalo bura e nyim doho mar kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. Ibiro paro kanyo ni yiero ne piny Kenya dhi e tarik 9 dwe mar 8 higa ni. Duoko nogol tarik 15 dwe ni mano wuok tich juma mokalo. Kakoro kendo en ndalo 7 tok kane oseyang duoko mar jatend piny Kenya kama koro kweth mar Azimio la Umoja ochwaloe ngur mari kata bura margi e nyim doho mar kwedo yiero ma jatend piny Kenya William Ruto. Koro yiero no tim tarik 9 dwe ni bang' ndalo 7 mano tarik 15 kendo chakwa duogo gol duoko kanyo kendo koro ndalo 7 tok mano bende koro kweth mar Azimio la Umoja to kod jo Kenya mamoko 2 nochwalo bura ma bende koro buche 3 osechwal e nyim doho mar Supreme. Buchego ma bende kwedo duoko mar yiero manogol kod IEBC. En gima koro ganda jo Kenya rito mondo bione kaka bura go bro dhi nyime nyim dono ka bende dono seyango ni gi kore makare mar winjo bura mochwali e nyime ka bende kwetha jong'ad buche ma bende ntiere dono ma Supreme duto bro bedo kobet piny kendo winjo bura bende ochwali e nyime kod koro kwetha de kaluwore ni ji mamoko 2 nosechwalo kaachiel kod Azimio. Koro mago gin kweth 3 chenro bende obedo kwaluwo achiel kachiel kaka bro bedo ka dhi nyime. Kane ng'iyo kanyo migosi Raila Amolo Odinga notelo ni kweth mar Azimio la Umoja en kaachiel kod jalupne ma bende en Martha Karua bende ne wentie kanyo kod Stephen Kalonzo Musyoka. Ne gimolo bang' kano sekel neno kendo ne gitingo moko kuomgi ka gidonjo godo mondo mine giyangi ni koro kweth mar Azimio la Umoja osechwalo bura e nyim dono ka bende kaka na yango ni chien kanyo e pichni manotelo johera mag Azimio la Umoja bende ne ntiere machiegni kod dono kane girwako kendo ne gin gimor ewi kweth mar Azimio la Umoja mole nyim dono mar mondo mi ne gichwal bura mag jotelo mopogore ne omolo kanyo kamotingo Francis Atwoli ma bende en jatend jagono mar kotu. Bende wantiere kanyo kod jatend migao mar pur Peter Munya ne wentie kanyo kod Peter Kenneth neno kanyo gavana moyier e county Mama Bay Gladys Wanga, gavana moyier e county Masia James Orengo ma bende achiel kuom okil ma bende bedo kachunga e doni neno kanyo senator moyier e county ma Kisumu Tom Ojiena bende ne kane Orengo twa kanyo kod jofwambo mana matin tu tok chwalo burano e nyim dono. Oyango kanyo ni gin gi kwayo mathoth to kaponi dobro bedo kowito koyiero no to ogibiye mondo jakom mar duol matayo yiero pacho ka IEBC Chebukati obed ni pod ntiere kanyo mana moko mgigo mane oyango mana twak mar matin kod jofwambo. Bende gino mano mako ang'wa kinde mano chwal kanyo kaka naselero ni jago moro chal ka gima bende ngima ne ok ni kare ka ne okel kanyo nyamburko ma bende reso jogo ma bende nigi gik machal kamano mano ambulance mar county ma Nairobi ma bende ne okawe kanyo kendo molo kode ne wechego mag thieth.
Nya korom ga juang pichni mimedo neno e wang jowi mari kanyo gin makar romo maduong' e pacho ka indi KICC kama bende ugai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga igeno mar twak kod oganda kata jogo mabende oyuro kanyo to kane gichwalo bura e nyimdo mamalo mogik e pacho ka indi Supreme Court. Bura bende gikwedo godo yiero mar jalup jatend piny Kenya gi sano bende jatend piny Kenya moyier William Ruto. En gino mabende gitimo to kane giwuotho kanyakla ka gimolo e doho mano mar Supreme kama ne gichwalo neno margi to kod bura mabende gidwaro doko ni mondo mido keth godo yiero mane oseland kod IEBC. Kaka na nyisi motelo kanyo piny Kenya no dhi yiero tarik 9 dwe mar 8 higani. Ndalo 7 bang'e chieng' wuok tich man tarik 15 ne oland kanyo duoko mar yiero go kabende noyang jalup jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny Kenya ma oyier. Wachno bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne ok oyiego kata matin. Ndalo 7 bang'e kawuono odiochieng' ma kawuono tarik 22 dwe mar 8 mabende koro jogo mabende bende chwalo bura margi nyim doho nonego bed ni osechwalo bura nyim doho kendo doho osendiko kaka buche ma ibiro winji ka koro nyaka odiochieng' ma kawuono gi lak sechegi. Nitiere ji adek mano ji adek mabende koro koriw nyaka gi Azimio ji adek ma koro chwalo bura nyim doho ma Supreme mondo mi gikwed godo yiero to kod ombulu manogo. Ji ariyo mamoko ne ochwalo bura nyim doho no kendo gin jogo ombulu mabende kwedo yiero. Azimio la Umoja bende koro osemolo kendo gisechwalo ng'ur margi e nyim doho ka koro maduong' modong' en mondo mi doho bi obed piny kendo winjo burago ka bende kweth gi duto ikore mar mondo mi gibidhi girakre nyim doho ka bende gi jomoko dok negi to jomoko bende kwedo ka bende king'iyo kanyo kweth mar Azimio la Umoja kokadho kuom achiel kuom okil margi James Orengo ne oseyango moko kuom gigo ma gidwaro mondo mi doho obi ong'adi kendo otim. Maduong' mowacho kanyo gidwaro mondo doho oketh yiero no mabende ne otim kendo landruoko mare ka bende wacho kanyo ni poni doho timo kamano to ogibiyie mondo jakom mar IEBC Wafula Chebukati ota yiero moramora bang' ka doho osetimo mano. Mana moko kuom gigo mabende oyango kanyo gi mathoth manowacho kanyo ne jofuambo. Ibiro paro kanyo ni bende kweth mar Azimio la Umoja kane giwuotho jotelo mathoth no dhi kamoting'o kanyo jogo mane nitiere kinde mane kweth mar Azimio la Umoja timo campaigns magi jatend Raila Amolo Odinga jalup ne Martha Karua ne wantiere kanyo kod Stephen Kalonzo Musyoka bende wantiere gi jatend migao mapur Peter Munya ne wantiere kanyo kod jagoro nero mar Kotu Francis Atwoli ne wantiere kanyo kod governor moyiere county Mobay Gladys Wanga, senator moyiere county ma Kisumu mabende ne omolo kanyo Tomo Jena bende achiel kuom okil monywandie burani mobedo kantiyo ka bende yalo ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Bendi biro panjo kanyo ni motelo do ne oseyango ni giikore makare ne gisetimo ikruok mar biro winjo buche mochwal kotiore kod ng'ur mag yiero ahinya to burano mar kwedo yiero mar jatend piny. Jalno bende en Chief Justice ma pacho kaendi obedo kata ne kweth mag jong'ad bucha moko 7 mabobedo kabede doho no ero ma Supreme mar winjo burani e chik ne ochiwo thuolo nyaka odiochieng' ma kawuono odiochieng' mogik saa 8 mane onego bed ni ichwalo kanyo. King'iyo kanyo pichni mabiro ni kanyo e wang' jowi mari kanyo en ni Raila Amolo Odinga osedonjo kanyo. King'iyo gi mabor naneno kanyo Stephen Kalonzo Musyoka to kod jotelo mamoko mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyiso ni chenro mabende idhi bedo kadhi nyime KICC en mano machakore saa asaya kochakore gi lak sechegi. Ka wang'iyo kanyo en twak mabende dwani mondo meang'wa chike itwa mondo wawinji ni to ang'o ma idhi wach kanyo. Wang'i gi mabor migosi Raila Amolo Odinga osekawo kar loso kendo mochunga bathe kanyo en Martha Karua to kod Stephen Kalonzo Musyoka. Wawinja ne gima owachonwa tok chwalo bura. Members of the press, ladies and gentlemen, good afternoon. You may be seated. Ladies and gentlemen, we have a statement to release